Musanya kuom ng'ikruok makamano mana en jatend piny Botswana Ian Khama okwedo yiero ma jatend piny Tanzania Samia Suluhu Hassan ndalo matin bang' Samia chawo muma kaka jatend piny Tanzania e tielo mar ariyo bang' yiero manyocha okelo tungni kod tho mar oganda e pinyno. Kama olose mbarany malu Kenya e kinde ma jaket sirikal Tesre Tundu Lissu mane owinjo bed ni chwale doho ne ok ochwal kata en Tanzania koni ma en kaluwore kod tungni ma pod nitie e pinyno. Liza Jode ntiere kod report. Bang' jatend piny ma Tanzania Samia Suluhu Hassan chamo muma, paro mopogore opogore osebedo ka wuok ka jatelo mowuoyo mogik en manen jatend piny Botswana Seretse Ian Khama mokwedo yiero makamago kowacho ni en tok chik marito jopiny kendo hinyo ngima jopiny ma Tanzania. The recent election and what transpired, the killings around that election, I for one do not recognize the person who was inaugurated as the president of Tanzania. She is an illegitimate president. Ian Khama mane utiyo kaka jatend piny ma Botswana chakre higa 2009 nyaka 2018 bang' wuon mare Seretse Khama mabende bang'e ne otemo mondo ji oduoke telo to nogore e lwanda ojiwo jotend Afrika mondo onya demokrasia kendo gilure kod dwach chike e rito oganda. It is totally unacceptable when an African leader, in order to stay in power, will resort to killing his or her own people. In order to stay in power, will rig an election as if they are God's gift to their country. Okwedo kit telo marachune man e pinje moko mag Afrika, kowacho ni kit telo mag agoko hinyo jo Afrika. Recently, we saw another inauguration of a 90-something-year-old president in Cameroon. 90-something years old, who can hardly walk, but still wants to be president. Nyakasani e piny Tanzania, jaket sirikal Tesre Tundu Lissu mane odonjne kod ketho mar rocho kwe mar piny no kochwale doho kod tend pinyno. Kaluwore kod okil mare Dr. Rugemeleza Nshala, tend pinyno nowacho ni Lissu nok nyal chopo e doho kaluwore kod tungni mosebedo e piny Tanzania. Elizabeth Ajode, Ramogi TV.